Carlos e kinde ma magi duto te timore nikech waseneno drop out tinde bende ka ng'ato timo course ok otim course nikech koro rieko ne chemo timo godo course but kaluwore kod omenda bende nitiere koda nyalo mondo paro ni kinturu mabiro wabiro bedo koda rema mag jolony experts e pacho kae kaluwore kaka somo dhi. Mano en adieri. Aparo kowacho wach jotuk nitie gimoro mana dhi ni nyithindo denyo, jopuonje bende denyo, pogruok en content. Koro ka japuonj chulo 30% of the salary for dweche abich, manyiso ni odenyo. Nyathi be pok oyudo omenda, nyathi pok ochiemo, nyathi odenyo. Koro different en content, ji terade maandamano. Ng'ato ka ng'ato wacho kuma owinjo timne. But it is true. Ingeni an personally atimo IT. Te chieng' ma ng'ato no challenge sana. Ni banyalo loso radio. Koro I was like, ng'ano penja machalo nade. So I was like, by the way, ang'o wamono ga kwa dhi lecture hall. Kelnwa gik machala radio go wagonya physically. Easy theory me practical. Theory me mang'eny madhirado ge tich. Adhi nano ni ng'ato ok dwara tich kayiem gi. Aware godo. So that we learn what is there. And ginodoga back to this the CBC curriculum. Personally, aparo ni en chenro maber ma sirkal no roll out. The only challenge mantie kode ni gionge ne sirkal onge ikruok moromo mar implementing this competency based curriculum. But yudo ka en gima ber. Manyiso ni sama ng'ato odongo kong'eyo gima odwaro timo and is coached in that line. But you see neno marwa masani wadhi godo mbele ni. Ena ni somo nyaka gigi ke form 4. En kawoni chiewo edwa bedo lawyer. Tin neno ka gimoro chiko re. Madine tin dini hero timo kram na CBC. Neno kidwa bedo accountant. Chaki bedo kidogo neno Sharon TV kaja chako. Ida bedo jafuam. Famo chama ber koro. Koro ji realize that's and then the system sirikal tiyo godo we ji somo mang'eny then gik ni kidhi university koro kuchako bedo group makoro be samore kalo dwaro kana timo medicine ni yudo ka ja alliance moro be chako kalo moyo chako kawe okete you are locked out from this till second revision and you realize ni timo kada gima chalo puonj chunyi onge you have zero interest koro ina gitabu in gi zero interest gi misomo yonge chiemo micham idenyo fino be koro ina tabu du ya loa but pok to inyore if the government implements this CBC magi keto ikruok moromo gi medo the resources and support mar this CBC thing I don't think anyone kamarach sana but if we were to go the 844 system way anyisi adiera na university tindo goksomo fi we masomo